Kamoro mara maintie jana mar LTN en tarik 3 dwe mar auchiel higa mar 2016 kendo nonro mar oboke ka an Jeffolo an go oboke ariyo an gi The Daily Nation kaeto an go oboke mar The Standard achiel kachiel abiro chako kod oboke mar The Daily Nation wacho ni komi pek en ni migosi Raila Amolo Odinga wacho ni en mana wuoyo kende nono to gibiro dhi ng'anyo koteno kod weche gweko mag golo oko IEBC. Kaeto jalno ero mabende ne wacho ni nochano chenro mar nego jopuonjre mbalariany mar Garissa sani eri koro nonegi mano ero ja Al-Shabab noero. Aito kadhi ito boke mar ariyo ito boke mar adek wacho ni komi pek kaindi en mana mich gweko mabende ni miyo jower gweko ma wero wende mag Nyasaye ka bende wacho ni Mercy Masika sani eri mabende koro ne oyudi ka Mercy Masika kod LJ masani eri bende koro ne oyudo mich machalo kamano ero. Kaeto kadhi ito boke mar adek wacho mi pek en mana Raila Amolo Odinga miyo migosi Muigai Kenyatta nyaka Jumapil ka onge weche gweko mag twak to gibiro dok achiel kachiel e ng'anyo. Ito boke mar abich wacho mi pek en mana ni ne nitiere lit kod kuyo e odiochieng' manyoro ka bende ni ilamo ne ringre oganda adek ma bende nonegi e gwenge mag Nyanza kod Obila kane oganda ng'anyo ne weche gweko mag IEBC. Ito boke mar auchiel wacho mi pek kaindi en mana wach mar jalno ma bende nochano maundu mar Garissa ka bende koro ne onege achiel kachiel. Maendi en migosi ong'ere kaka ong'ere nyinge jalni nyinge ma oket ochan mana chenro ma bende osebedo ka onego ineri Gamadhare niri ma bende ong'ere kaka kuno sani eri koro ne onegi. Asto ito boke niri bende wacho ni komi pek en ni weche gweko mag kawo Uganda madonjo weche mag maundu sani eri timore mang'eny moloyo e ute mag ang'ech. Ito boke mar aboro en mana wach nero mar migosi Mutunga ka bende koro noyiene Law Society of Kenya ni mondo mi gitwagi mondo gibed kod winjruok mar ng'eyo ni to jong'ad bura ma pacho kae onego bende ka gin jo higni mane. Kaeto APs mago eko obila mag Kanga ne wacho ni gidwaro mondo chulgi omenda margi ma bende ne gitiyo godo e nyasi gweko mag Madaraka Day. Ito boke mar 9 kachopie wacho ni pek kai wacho ni sani itiyo kod weche mag teknolojia mondo mi le ma pacho kae moloyo rhinos mondo mi gichak gimedre. Maendi kod wacho ni tiyo mana kod weche gweko mag teknolojia. Kaeto joweg nyamburko oyienegi golo sani obila e kinde ka kinde e wang' apaya ma pacho kae. Wacho ni komi pek kaindi ito boke mar 10 en mana ni sani wacho ni atamalo 10 mag yedhe kata yien mikelo e pacho kae gin yedhe gweko ma bende ok tiyo makare kata gin yedhe ma ok olosi e yo maber. Ito boke mar 11 ripot makende mogol iwacho ni kwedo oganda man kod tuo mar HIV and AIDS sani eri koro ni malo miwuoro kendo maendi ema kelo ginero mong'ere kaka stigma. Kaeto yudo ka jalno ma bende en principal secretary mar weche mag arita kwe ma pacho kae mano migosi Karanja Kibicho sani eri oluonge nyim doho mondo odhi oler ni to refugees ma bende igolo e kar refugees mar Dadaab biro dhi kama chalo nade. Kasto jo maundu ma bende tiyo kod boda ne ogoyo kod magina ma onego ja Amerika moro e gwenge mag Lavington mano ero Nairobi kaindi. Kaeto kachopo ito boke mar 14 magi eki pajo somo kod pajo ndiko e 14 15 Pagauchiel 17 mana pod pach josomo kod pach jondiko. Ito boke mar 19 weche matimore sirikane mag gwenge bende wabiro mi ka bende ka ng'iyo tiwacho ni sani eri koro komiti mar od bura biro ng'iyo ni to gibiro tiyo kod omenda madirom bilion 1 e projects machalo nade e counties 29. Mano ero nitiere ito boke mar 20 kod 2 wacho mi pek kaindi wacho ni Nandi, Siaya, Laikipia go ombulu odiochieng' ma kawuono ka bende giyiero MCS ma bende kawo kuonde gweko mag MCS mane onindo. Kaeto wacho ni jo kod 2 sani eri koro dwaro kom noero mar West Uyoma mano ero mar MCA. Lendo mopogore opogore maendi olandi kod County Government of Tana River molendo kanyo ito boke mar 26 weche mag gwenge mag eko wabro mi. Kasto wacho neno ka omi pek kaindi en mana ni Dobaga ma 29 iwacho ni sani eri koro gwenge ma Kisii biro loso kanyo ero ma bende biro kelo teko gweko mag sitima. Mago eko duto gin lendo ma bende ne oketi kod migosi Ongwae nyasi mag Madaraka Day. Weche matimore piny ma oko iwacho ni magawa mar Somalia ma bende ne otimne maundu sani eri no oweyo oganda ma ok tin 15 ka owito ngimagi achiel kachiel. Kaeto Burundi kocha chande bende iwacho ni sani eri nitiere achiedh nade ka bende iwacho ni
oganda mathoth miwuoro ringo kawuok Burundi, kendo wacho ni maendi koro oketo weche goeko mag achiedh nade malo miwuoro. Kaito wacho ni sani eri koro jalero mabende dwaro mondo ochung' kaka jatend piny owacho Amerka kocha, mano migosi Trump, sani eri koro osechak wacho ni nitiere weche mag mibadhi mamiene koni kod kocha e mbalariany moro. Kaito maendi en oboke mabalang' mondik ni The Network, inyalo some mondo ing'e ni to The Network noero wacho ang'o. Magi eki kachopo weche mag ohala, wacho nan kome pek kaindi wacho ni oganda abich sani eri koro osewuok oko kendo gidwaro kom noero mar Nairobi Securities Exchange. Oganda abich dwaro kom machalo kamanero. Kaito jatend migao mongirore mar weche goeko mag wang' apaya wacho ni mondo oketi omenda mopogore opogore ne chenro mabeyo mabende nyalo konyo oganda ma pacho kae. Kaito piny mar Kenya dwaro omenda mabende ginyalo tiyo godo e projects mopogore opogore mag weko mag teko mag sitima. Kaito wacho ni weche mag siasa sani eri koro osechako mulo uchumi ma pacho kae e yo ma ok ni kare. To boke mar 37 wacho ni bypass mabende biketi mar bilion 17 biro chakore achiel kachiel. Kata wacho ka Kenya Power bende okwer ni kik gimed nengo margi e yo moramora, giket mana nengo gi kaka gisiko ka gintie. Weche mag Gaja kod Sulwe nitie 40 nyaka 41. Weche mag dusruok jogo eko madwaro tich 42 nyaka 47 nyaka 49 leno opogore opogore mag tije. Weche goeko mag entertainment kata mor bende nitiere 51, 52. Joma magoro lal godo 53 nyaka 56. Weche mag tuke kachopie sani iwacho mana ni adhula goeko mong'ere kaka Copa America koro chakore. Maendi e adhula mabende koro dwa chakore achiel kachiel. Ito boke mar 60 jal moro mawuok nyando koya chande ne oloyo omenda madirom milion 20 ka bende oyude e Betway jackpot. Magi gin weche goeko mag betting oganda osikogo kendo jal ni yudo omenda madirom milion 20. Kaito wacho ni Olunga sani eri koro donjo mare bro konyo tim mar Harambee Stars kapok girado kod tim noero mar Kongo. Magi duto ibimiwe yo mar kare koro mesawa mar weche manyien. Kaito piny mar Turkey sani eri koro siro piny mar Kenya e okang' mane gikawo mar loro camp noero mar refugees manero mar Dadaab. Kachopo e The Standard wacho ni pek kainde migosi Raila Amolo Odinga wacho ni nyalo ting'o muma ma owach ne oganda ni adieri ne giwinjore kod migosi Uhuru Muigai Kenyatta kaka nyalo losi weche goeko mag IEBC. Ito boke ni eri mana jal noero mawuok nyando ma bende noloyo milion 20 e weche goeko mag betting mano ne kanyo. Kaito weche mag Supreme Court bende ni kai ng'eyo retirement age mar jong'ad bura mopogore opogore. Kachopo ito boke mar 2 maendi en County Commissioner ma Kisumu John Elungata kabende koro chieng' Madaraka Day nowuoyo mana kod pap nono, onge ng'ata ma bende ni ochopo oganda tin miwuoro ma bende notwak godo e nyasi machalo kamano. Ito boke mar 3 en mana jal moyudo milion 20 chande mar jackpot. Kaito nitiere piny kanyo ero jal moro ma bende ike ni diere ma bende notemo duto manyalo ma ochopo ir migosi Uhuru Muigai Kenyatta e alak noero mar Afraha kabende nobagi nyasi goeko mag Madaraka Day. Wach mar twak makende sani ni Mutunga onyiso Law Society of Kenya mondo gitemane mondo gitwagi e weche goeko mag retirement age mag jong'ad bura. Ito boke mar 5 en mana jal mana nyisi chande ma bende ong'ere kaka Kuno ma bende ne koro negi kai wacho ni en mana loso maundu manotimore Garissa. Ito boke mar 6 wacho ni pek Uhuru kachiel kod piny mar Turkey oketo girimiti e weche goeko mag ohala madirom bilion 100,000. Mamero nitiere kanyo. Kaito Jubilee bende wacho gigo kama bende gisetimo odiochienge 900 na kane gichak donjo e apis. Ito boke mar 8 en mana wach mar Raila Amolo Odinga kod wach IEBC ka wacho ni giwuok kod migosi Uhuru Muigai Kenyatta ma gibedo kod winjruok ni mondo olos weche goeko mag IEBC. Jogo eko ma jolemo ne okwayo kod Jubilee ni mondo gibed piny mos mondo gitwagi e weche mag IEBC ma indikane ilamo ne oganda ma bende nowito ngimagi e gwenge mag Nyanza. Kaito doho mar ICC sani eri otamre kwa mar migosi William Samoei Ruto ma bende nodwaro godo ni ochako dhog oganda ma bende nowacho ni nobedo joneno ma jomriambo e buche mane dhi nyime ICC. Kaito iwacho ni sani eri gwenge manyeri kocha oganda obedo kod mur ka bende assembly ne dwa tiyo kod omenda marirom milion 75 e loso club mar members of county. Boke mar no bende piny kanyo ero en mana nyasi goeko mag kopo mogik mar migosi Shitanda ma bende nowito ngimane jalo ero ma bende ni jatend migao machon mar weche goeko mag ute. Ito boke mar 10 kod 13
en mana nonro mar Migosi Tunoi e wach mar omenda mar $200,000 ma bende wachore ni okaw kuom Kidero. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 16 en weche weko mag pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Ito oboke mar 17 weche matimore e sirkal ma gwenge Nairobi wachore ni apis noero mar Kidero oketi omenda madirom $100,000 manoero mar fuel kata mafuta. Kaito Jawala mara gwenge ma Meru otero bengi mar Equity e doho ka wacho ni nolalo omenda madirom 90,000 manoero ni kanyo ero. Kaito wacho ni Migosi Joho mano e kaunti ma Mombasa kucha ne ochulo ne oganda ma bende ni osiptende to bilo tamogi chulo, ochulo ne gi bills duto maendi manolando e nyasi noero mar Madaraka Day ni jogo mane ok nyal chulo bills koro nyalo wuok oko ka sirkal noero ma kuno ochulo ne gi omenda machalo kamano. Lendo mopogore opogore mawuok e duone mopogore opogore ni kaindi kaito bende wacho ni Kisii kocha weche go mag telo chochni weche mag telo sani eri koro miyo tich ok nyal dhi nyime makare e gwenge mag Kisii. Homa Bay kocha nitie jal moro ma bende ike 83 jalni eri ne onegore e gwenge gweko mag Rangwe sub county ka bende koro no oyude ka wuode no oyude ka onegore odere jahigni 83 odere. Ito oboke maendi ma balang' mong'ere kaka The Pulse en kaindi ka in jogo ikomero weche mag mor inyalo nyiewo oboke mar The Standard mondo ine to The Pulse wacho ang'o. Kaito kapod wadhi nyime, Nandi kocha chande wachore ni sani eri koro yiero gweko mag Woodrep timore odiochieng' ma kawuono e gwenge gweko mag Nandi. Kaito jal moro bende ne ochiel ma owito ngimane bang' ka koro ne onego wuoyi moro ma bende ne en osiep nyare e gwenge gweko mag Nyandarua. Ito oboke mar 28 wachore ni pod nitiere liet mokalo e boda noero mar Baringo ka bende luwore kod kuogo eko mag jamni. Mano ero nitiere ito oboke mar 28. 31 weche mag Agaja, Sulwe kaachiel kod weche matimore e ute fom opogore ni kaindi inyalo manyo. Weche matimore e pinje maoko en mane wacho ni jood bura be gin achiel kuom oganda gweko ma bende koro ne owito ngimagi e maundu manotim kod Al-Shabab e magawa moro e gwenge mag kuno. Aito Amerika kocha chande Clinton koro wacho ni obro wuoyo e wi Trump kaka osebedo ka owuoyo marach ne oganda kendo wacho ni maendi e kaka obro wuoyo mondo mi okete piny koro kod weche gweko mag dwaro chung' e gwenge mag Amerika. Weche mag wala kwachope iwacho ni kaka jogweko matiyo e Kenya Airways ne okawo omenda madirom $400,000 e yo ma ok ni kare. Mano ero ni kanywero kaito wacho ni nitiere kambi moro ma bende Dutch Breweries sani eri kod mondo gimbe gikel kambi gi e piny mar Kenya kaindi mar loso kuon. Mano ero ni kanyo ero. Kaito wacho ni piny owacho ma pacho kae rango ka gidwa chako loso projects madirom $260 mag weko mag wang'a peyni mopogore opogore. Magi eki gin leno opogore opogore joma dwa nyiewo nyamburko, joma magoro lal godo ni kaindi. Kaito weche mag tuke kachope en mana na wacho ni piny mar Kenya sani eri jotugo mag Kenya mag volleyball wacho ni waikre uru maber mondo wadhi mondo wachak watug volleyball ging'eyo ni ibro dhi nyime makare. It's Copa America 2016 mano ero mana sewacho chande sani adhula gweko mag Copa America ma bende koro ochakore ka dhi nyime ka bende mano ema pod oloro oboke mar The Standard. It's Copa America time. Gonero kama ndumo kalo kuom bedo kodwa e nonro mar oboke okinyi ma kawuono nyaka wachakore kendo asebedo Jeff Lo.